An ka iluonga ni Jacqueline Akinyi tadak Sondu kar kae. Ngima miwacho ni Tifa nogolo wach nendo ok morwa kata matin. Onge gima mama sani wakadhe. Kineno kata sani endi wabe mondo obeni accident timore pile ka pile mondo mi wach ka otero e chiro kucho onge ng'ado winjo ywak ma jo Sondu. Sondu okaw to ket campaign mabok nge ng'ado kelo bug Sondu. Koro ko jatelo ko to kawa matek oketo achiel mondo mo bed kamoro achiel mondo mo wang'e ko nyalo timo achiel ariyo adek ne jo Sondu. Amen. An gi nyinga iluonga Judith Anyango. Anyanya kach kabodho kada wuoye wach ma Tifa nogolo. Wach ma Tifa ogolo en miriambo te. Jothurwa wahinyore mokwongo. Wach mar Kituri Kindiki nana kiae. Gima osetimo akia. Kech ngima tek Sondu inego jowa, inego nyithindwa, inego jowa. Nyoche koneg wuodwa malich banyomiyo wasakiriti kocha kaluo kocha. Litnwa mokalo. Koro gi kawuono wawacho maber ni fuele manego piny moloyo. Nikech fuele gimoro amora. Gima mokwayo joboda boda hinyore. Ng'ato kawo loan. To kosekawe loan to miye ng'ama chielo tiyogo. Odwa yudo kako chulo ng'acha nang'o to pogo na to pogo modhi chame ode nang'o. Konywa uru ochuma idho. Uru noweyo piny ka ngano 100. Kawuono ngano 220 go ida bodi dek. Christmas okwadhi shereke.